iyalo wach Nyasaye to chuny matek ka kidino odak kuomi. Hata kama wanahubiri neno la Mungu, hiyo roho ngumu imekuwa kwa Oling' aling'a kanyo olawore e chunyi kanyo. imekaa tu, imetambaa tu kwa roho yako. Kata iwuotho to chunyno olawore e chunyi kanyo. Hata kama unatembea, hiyo mawe bado iko tu kwa roho En yako. chuny ma pod neno gik mabeyo mag piny. Ndiyo roho bado inaona uzuri wa ulimwengu, En chuny ma koneno law mar fason ma dhako ma japiny otwang'o to pod wang'e neno. Na ile roho ikiona nguo mpya mama ameshona bado anatamani. En chuny ma koneno ka dhako moro owiro koke to chunye pod dwaro. Hiyo roho ikiona mtu amepaka kucha bado anatamani. Warruok to ing'e noneno noware. Wokovu anafikiria ameokoka. Pok ogol kuome chuny matek ka kidi. Bado hawajatoa ile roho ngumu kama mawe. Haleluya. Amen. Wadhi. Odhi nyime. Wadhi adhiya kodi nikech muma ne madhi somo mang'eny moko kata dhi rawe arawa. Owacho niya, anamiu chuny manyien kendo anaket roho manyien e chunyu. Kare nitie chuny manyien kod roho manyien. Kuna moyo mpya na roho mpya. Koro ichiwe tok golo chuny matek ka kidi. Wanapeana wakishatoa ile roho ngumu kama mawe. Chuny matamo ng'ato lamo Nyasaye cha. Ile roho ngumu inakataza mtu kuomba Chuny Mungu. matami ero wach Nyasaye. Ile roho inakukataza kupenda neno la Mungu. Chuny ma koro ok nyal neno gik mag piny ni beyo. Ile roho hawezi ona vitu za ulimwengu kama ni An mzuri. owara gi higa 16. Mimi niliokolewa kama niko na mwaka 16. Nyaka sani pok adwaro gi piny ni beyona. Mpaka saa hii sijatamani vitu za ulimwengu ati Kendo kata neno ka gi piny biro to ok adonji. Hata kama ninaziona zinakuja sitaingia. Nikech chunya nokadho chuny matek ka kidi mar dhano machon. Juu roho yangu ilipita ile roho ngumu kama mawe ya binadamu ya kale. Haleluya. Amen. Amen. Owacho niya, kendo anaket roho mara e chunyu, anamiu wuotho e chikna. Kare nitie roho maler to kendo nitie roho mar Nyasaye ma ogeno dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Kumbe kuna roho takatifu Roho maler roho ya no. Mungu ile itarithi ufalme wa mbinguni. Roho maler cha en maluoko chuny. Sasa ile roho mtakatifu ndio inasafisha roho. Koro ka roho mar Nyasaye madhi chamo ngima mosiko manyaka chieng' biro achien. Ndio roho wa Mungu wa Mungu ile itarithi ufalme wa mbinguni inakuja baadaye. Mane roho ma kodak kuom ng'ato to ng'ato osiko ka chungo paro ne seche te kik odonj e richo. Ndio roho ikiishi kwa mtu, mtu anajichunga asiingie kwa dhambi. Kendo koneno ka richo moro dwa biro ire to ochako kemea gi chunye ma iye mondo kik wachno donj. Akiona dhambi inakaribia kwake anakemea, inaenda nje. Koro roho maler ka ng'ato yudo to ochako wuothogo to pod onyalo timo atima richo. Sasa Roho Mtakatifu kama mtu amepata na ameanza kutembea nayo, bado anaweza tu dhambi. Koro ka roho maber ma loso dhano bedo maber cha madhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Ndio roho wa Mungu yule anatengeneza mtu anaenda kurithi ufalme wa mbinguni. En roho mok yiene ng'ato mondo otim richo. Ndio roho haitakubali ufanye dhambi. Kendo kata kiwuotho tiwinjo ka chunyi oluoro wach Nyasaye. Hata kama unatembea unaishi kama roho yako inaogopa neno la Mungu. Kendo kata dhako wadu nyalo yanyi tinyalo koso wach minyalo duoke. Tena mwanamke mwenzako anaweza kutusi lakini unaweza kosa jambo la kujibu. Kendo dho ng'ato nyalo chamo puothi matieke te tinyalo koso gimonego iwach. Tena ng'ombe la mtu inaweza haribu shamba lako iishe, lakini hakuna kitu utasema. Jirani nyalo nyisi mondo idhi idonji tinineno ka gima donjono en gima chielo. Tena jirani anaweza sema uende umstaki, lakini wewe unaona hiyo ni jambo ingine. To roho maler cha to nyalo donjo adonja ni ng'ato mondo ogoye fwaini. Roho Mtakatifu anaweza weka tu mtu aende wastaki na apigwe. Eka roho mar ariyo ma Nyasaye okelo ma kelo chuny bedo maber. Roho ya pili Mungu ameleta inaweka roho inakuwa safi. En chuny mok tim richo. Ni roho haitafanya dhambi. Osiko neno piny Ruodh Nyasaye. Inazidi kuona tu ufalme wa mbinguni. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Tunamrudishia Mungu wetu asante. En kata weche mag piny biro Hata kodonje. kama maneno ya dunia inakuja haitaingia. Chunye neno mana ngima mosiko manyaka Roho chieng'. yake inaona wa mbinguni. Opak Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Owacho niya, Wamiuru Yesu badwa mos. Amen. kendo eka unumak buchena Kosemiyi roho maber ma mamiyo ng'ato bedo dhano maber. Ukishapatiwa roho mzuri inaweka binadamu anakuwa mzuri. Koro imako chik Nyasaye. Sasa ukashika sheria la Mungu, Ng'ama koro keti ni ng'ane mak wach Nyasaye onge. hakuna yule anakuweka we, shika neno la Mungu. Imako wach Nyasaye gi gik mabeyo mag piny ruodh Nyasaye. Utashika ufalme wa mbinguni na vitu tamu la mbinguni, Kendo idwaro mondo mi iwuoth e nyim Nyasaye makare pile ka pile. na unataka kutembea mbele ya Mungu kila siku. Ok idwar mondo gik maricho otimreni. Utaki maneno mabaya itendeke To kwako, kata ka gima rach opo norodhno motimoreni, hata kama mabaya ikistuka ikuje kwako, ng'at ma kamano nyaka orodhno gi gima rach. huyu mtu lazima kutana na kitu baya. Sama ng'at makare otimo richo moro, Hata kama mtu takatifu amefanya dhambi, nyaka orodhno gi gima rach. lazima apatikane na kitu kibaya. Ka ineno kitimo richo pile ka pile to kata tuo ok goyi chich kod Na wadu. ukiona unafanya tu dhambi kila siku na kuna ugonjwa inakuja kwako, To mano emomiyo chon ng'at mowar kane tuo goyo ti idhi inone maber. hii ndio sababu kitabu, kama mtu takatifu amepatikana na ugonjwa, anaenda anachunguzwa, Kendo ipenji ni to tuoni odonjo kod kanye. Na anaulizwa hii ugonjwa imeingia na wapi. To in be king'at Nyasaye adier tibiro nono kama tuo Kama odonjo. wewe pia ni mtu wa Mungu, utachunguza pahali ugonjwa imeingia nayo. Nikech richo ok nobare makobeto rach ne ng'ama okele. Juu dhambi haitakosekana, lakini ni baya kwa yule amemleta. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Tena Koro ng'at ma dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng' yule anaenda kurithi ufalme wa mbinguni en osiko kononore pile. ana shida akijichunguza kila Ma siku. Paulo wacho ni nonreuru pile mondo une ka be uwuotho e yie. Paulo pia anasema mjichunguze kila siku, mjione kama mnatembea kwa imani. Haleluya. Amen. Owacho niya, owacho kama kendo unudag e piny manamiyo kwereu isekalo kama antie. Yes. Kendo anaket roho mara e chunyu Anaket roho mara e chunyu. Nitaweka roho yangu kwa roho moyo zenu, anamiu wuotho e chikna eka unumak buchena Koro kimiyi wuotho e chik Nyasaye. utawekewa utembee kwa sheria la Mungu, Koro ka iwuotho ki irito chike mag Nyasaye. utatembea ukilinda sheria la Mungu. Koro ok puonji kaka onego irit wach Sasa Nyasaye. kuna yule akakufundisha vile unaweza linda neno Nikech la Mungu. japuonj momiyi en roho maber cha. Juu mwalimu alikupatia ni Roho Mtakatifu. Jal ma oseloso kar dak mibiro dhi dak e piny ruodh Yule Nyasaye. ashatengeneza pahali utaenda kuishi huko ufalme wa mbinguni. Nikech roho maberno en ema en kod lawi mar dhi cham mar midhi rwako kidhi e ngima Juu mosiko. roho mzuri huyo ndio ako na nguo lako utavaa ukienda kurithi ufalme wa mbinguni. Roho no en be en ma en kod buombe midhi rwako ki ifuyogo kidhi romo ne Yesu e kor polo. Yeye pia ndiye ako na mabawa utapaa nayo ukienda kulaki Yesu kwa ufalme wa mbinguni. To roho maler machieng' cha ento ok ochopo e nyim Nyasaye. Ile Roho Mtakatifu ya kwanza haitafika kwa ufalme wa mbinguni. En mana roho malero chuny. Ni roho tu anasafisha moyo. Haleluya. Amen. Koro kama rito ng'ato mar dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng' Nyasaye kelo. Yule atalinda mtu aende arithi ufalme wa mbinguni, Mungu analeta. En ma en kod lawi mar ngima. Yeye ndiye ako na nguo lako la uzima. En ema en kod kifungu mar piny ruodh Nyasaye. Yeye ndiye ako na kifunguo ya ufalme wa mbinguni. En kiserwake to iseyudo ngima. Ukishamvalisha tayari umepata ufalme wa uzima. Richo bende ok yudre ei rohono. Dhambi haipatikani kwa hiyo roho, Mirima ok donjie. hasira haingii. Ka mirima odonje to ochorore kod chien. Kama hasira imeingia inarudi nyuma, To jasigu yudo nafas mar donjo kuomi kod gima rach. na adui anapata nafasi ya kuingia kwako na kitu kibaya. Haleluya. Amen. mosiko manyaka Roho chieng'. mzuri ya binadamu mzuri ya ufalme uzima wa milele. Sani ji ok dwar. Saa hii watu hawataki, Ji dwaro mondo okir kuomgi pi maliw mondo jochiende oa kuomgi. wanataka tu wamwagiwe maji ndio adui itoke kwake. Koro kata owuotho gi richo to en owacho noware. Sasa hata kama anatembea na dhambi anasema ameokoka. Warruok mowuothogo no be ok ketne bura. Wokovu anatembea nayo hawezi weka hukumu kwake. Oneno ni kaka owuothono ber orome dhi chamo ngima mosiko Anaona vile nyaka chieng'. anatembea ni sawa, inamtosha aende arithi ufalme wa mbinguni. To dalano ber mok donjie kod richo. Na hiyo boma ni mzuri, huwezi ingia na dhambi. Achiko Jokolosai 2. Colossians 2. Hallelujah. Dhano maber. Binadamu mzuri Mogeno dhi chamo ngima mosiko nyaka chieng'. yule anatumainia kurithi ufalme wa mbinguni. Kare thoth ji wuotho kod pi mokir kuomgi. Kumbe wengi wetu wanatembea na ile maji wamemwaga To tu, chuny matek akidi ok ogol. na ile roho ngumu kama mawe haijatoka. Chuny matek akidi no en kata ilamo Nyasaye ok ipori e duong' mar Hiyo Nyasaye. roho ngumu, hata kama unaomba Mungu hautaingia kwa utukufu wa Mungu. En ilamo alama Nyasaye morewore orewore kata diwach weche mang'eny to Nyasaye ok odich kodi. Hiyo unaomba tu, hata kama umesema maneno mingi Mungu Nikech hata- en chuny mageng'o wach mi ilamo no to kidi no geng'o koro ok inyal chopo e duong' mar Ni Nyasaye. roho mawe hiyo inazuia, huwezi ingia kwa utukufu la Mungu. Kata idwaro gimoro kuom Nyasaye ok chop e nyim Nyasaye. Hata kama unatafuta kitu kwa Mungu hautafika kwa ufalme wa mbinguni. Nikech chuny matek akidi. Juu ya hiyo roho ngumu kama mawe. En chuny ma pod ng'ato nyalo timo atima richo. Hiyo roho bado unaweza fanya tu dhambi. En chuny ma pod ng'ato nyalo yanyo ayanya wadgi. Bado mtu anaweza tusi tu mwenzake. En chuny ma pod ng'ato nyalo dhi ng'wedo ang'weda alot wadgi. Bado mtu anaweza enda kutoa mboga la Mungu. Haleluya. En chuny ma pod ng'ato nyalo mana kwalo gwend wadgi. Mtu anaweza iba tu kuku la mtu. Kendo kosekwalo to be chunye ler alera. Na akishaiba ako tu na roho safi. Apako Yesu ja Nazareth. Kendo chieng'no mondo koyugi kaka un joma ni Na ka. hiyo siku ataenda mapema huko Yugi. Ka wan to wamondo ahero gi gwend ng'ato Sasa manasema. sisi tunarauka mapema ahero na kuku ile nilishaiba. Kendo kaduogo tapako Yesu ka dhoga mit Na moloyo. nikirudi ninasifu Mungu kama roho moyo wangu ni tamu sana. Machwa wuondra magol achiel mar apar mar pesa mar gweno manakwalo. Mpaka nitoe fungu la 10 kwa hiyo kuku niliiba. Nikech chuny matek akidi pod odak kuomi. Roho ngumu kama mawe bado inaishi ndani yangu. Koro kineno ka pod gombo moro ni kuomi mar dhi mulo gir ng'ato. Kama bado unaona uko na tamaa ya kwenda kushika kitu, Kata mar timo gimoro marach. hata kama kufanya kitu mbaya, Ng'e ni chuny matek akidi nok ogol kuomi. ujue roho ngumu bado haijatoka kwako. Apako Yesu ja Nazareth. Chuny matek akidi. Roho ngumu kama mawe. Masani chwo gi mon lemo. Wa baba na wa mama wanaomba. Oyie mondo olem to wuoth gi richo. Amekubali aombe lakini atembee na dhambi. Kendo oyie mondo ogol pesa maber to wuoth kod richo. Na amekubali atoe mali ngumu lakini atembee. Ma na kidwa dhambi. wacho, idwa wuoyo kuom wachne no to in emowere kodi. Kama unataka kunena kwa hiyo jambo atatoka, atakuacha. Nikech chuny matek akidi nok ogol kuome. Roho yake ngumu haijatoka kwake. Moket kuome dhano maber madhi chamo ngima mosiko nyaka Mpaka chieng'. wekewe roho binadamu mzuri yule atarithi uzima wa milele. Norucho ok okethowa. Haleluya. 14. Niya, norucho ok okethowa manondiki mondo odonjnwago e chik ma mon Kosegol gik maricho kuomi te, Wakishatoa maneno chafu kwako, kaeto golo gik maricho manodonjnigo. anatoa mabaya walikustaki nayo. Jasigu nodonjonwa kapok onyuolwa. Adui alisustaki kabla hatujazaliwa, Kendo odonjni kwere kod kwere. na walistaki wababu na wababu. To koro sani wan ema koro gik manodonjnego kwere wan ema koro gigo timowa. Sahii ndio hizo vitu walistaki nayo mababu zinatufanya. To Yesu obiro mondo oruch kethowa. Na Yesu amekuja ili atoe dhambi zetu. Chik manodonjnwago. Ile sheria walitustaki Kendo nayo, chik gowe gi mon kodwa. na hizo masheria wako na nini nasi. Apako Yesu ja Nazareth. Nyawinjo ka japuonj manyoro nyo wuoyo kuom gima ochun go ng'ato. Nilisikia mwalimu wa jana akinena juu ya yule mtu amelazimishwa nayo. Gima ochun go ng'ato. Ile kitu umelazimishwa nayo. Wan bende odonjnwa gi gima ne wakia kumoaye. Sisi pia wametustaki na kitu hatukujua imetoka Ichulo wapi. gowi mok ing'e kuma noaye. Unalipa deni ujui nani alichukua. Gi ng'ama nohole be ikia. Na nani alikopa ujui. Ipo ka koro ichulo gowi kod momo. Unastuka kama unalipa deni na bubu. Ipo kichulo gowi kod wang' ma okethore. Unastuka unalipa deni na macho ile imeharibika. Ipo ka koro ichulo gowi kod nyako ma jachode matedo tam. Unastuka ukilipa deni na msichana yule msherati amekataa kuoleka. Inono e dalau miyud ni ok onge nyako manok odhi tedo e dalau. Unachunguza kwa boma yenu mpaka uone kama kuna yule alikataa kwenda kuoleka. Tipenjori ni to koro kare wach ni oa kanye. Unajiuliza hii jambo imetoka wapi? Nobiro mondo oruch keth manodonjnwago mane mon kodwa. Alikuja atoe ile mashtaka tuliwekewa naye. Haleluya. Amen. Wadhi. Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Orucho. Alifuta keth manodonjnwago. Ile sheria, ile mashtaka tulistakiwa nayo. To gima nodonjnwago no mon kodwa. Hiyo kitu tulistakiwa nayo ni mbaya kwetu. Kata kipo ka kuo othinyore gi dalauni tinyalo penjo kuma kuo ae. Hata kama uwizi imefika kwa boma lako unaweza jiuliza imetoka Odonjni wapi. gi chik mamon kodi. Wamekustaki na ile sheria iko nzuri kwako. Ma kata kiwuotho kimanye kit dalau tiyudo ni gino onge. Hata kama unatafuta kwa boma yenu unapata hakuna. Tipoko opore e kit kothi moro. Umestuka imetoka kwa mbegu yako moja. Apako Yesu Ruoth mar ruodhi. Wamiyi uru Yesu badwa mos Yesu wetu. Haleluya. Chik mamon kodwa. Ile sheria iko mbaya kwetu. Odonjnwago. Wametustaki nayo. Mondo mi wadhi wachul gima ne ok waholo. Ili tuende tulipe kile hatukukopa. Haleluya. Amen. Ipo ka koro tuo donjo kuomi mikia kumoaye. Unastuka ugonjwa imeingia kwako na ujui imetoka wapi. Jachien oketo gima mon kodi. Adui ameweka kile iko mbaya kwako. Kata kinono tiyudo ni tuoni ne pok anene kit dalawa. Hata kama unachunguza unaona kama iko ugonjwa yako. To tuoni oa kuma nade? Na hiyo ugonjwa imetoka wapi? Kendo kimanyo nyaka gi wi chongi to kiyude e yo maber. Kitafuta hata kwa magoti huwezi pata. Apako Yesu ja-Nazareth. Mano chik mamon kodwa. Hiyo ni sheria iko mbaya kwetu. Haleluya. Kata imanyo ok inyal yude. Hata kama unatafuta utapata. Yesu ma ja-Nazareth. Na Yesu Mnazareti nobiro mondo oruch keth manodonjnwa. Alikuja afute ile sheria tulistaki nayo. Haleluya. Chik nodonjnwago. Hiyo sheria tulistakiwa nayo. Kendo wachulo gope mane ok waholo. Na tunalipa ile deni hatukukopa. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Asante kwa Mungu. Jaber mar polo malo biro morucho. Mfalme wa mbinguni amekuja akafuta. Apako Yesu. Momayo joloch gi joteko gi lwenyegi. Na akanyang'anya wenye nguvu silaha zao. Jal manodonjonwa gi chik mamon kodwa no. Yule alitustaki na sheria ilikuwa uadui kwetu. Japuonj omayo gi loch te. Mungu amemnyang'anya vitu za ushindi zote. Mondo odong' kod lwete nono. Ili abaki kwa mkono tupu. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Sami mayo jochiende gi lochgi. Saa ile wananyang'anya maadui vitu zao za silaha. Ing'e ni sano ok ber ber. Saa hiyo sio mzuri. Sama ng'ato koro donjo e dalani dwa mayi mwandu ni kineno gi wang'i Saa kama. ile mtu amekuja kwa boma lako anataka kunyang'anya mali zako. Ok inyal yie mondo ng'ano owuog gi mwandu go mayot. Huwezi kubali huyo mtu atoke na mali ya hizo mali. Ng'e ni in mwandu mar jachien. Wewe ujue wewe ni mali ya shetani. To sama koro Yesu goli kuom jachien. Saa ile Yesu anakutoa kwa shetani. Nikech osechulo nengoni. Juu tayari amelipa gharama. Apako Yesu ja-Nazareth. Osechulo nengoni. Amelipa gharama yako Morucho ketho. mpaka amefuta dhambi zako. Chik manodonjnwago. Ile sheria walikustaki nayo, Kendo chik go be mon na kodwa. hizo sheria ndiyo adui kwetu. Haleluya. Amen. Momayo joloch gi joteko gi lwenjegi. Mpaka akawanyang'anya vitu zao za silaha, Oturo rateke diere tir. amevunja hizo mwenye nguvu kwa katikati. Koro kata ne gibi gi teko maduong'. Hata kama umekuja na nguvu kubwa, To Yesu osemayo gi gigi gi lwenjegi. Yesu amewanyang'anya silaha zao Moturo majoko mag jochiende mane gin go. mpaka akavunja hizo majoku zote, Kendo silaha mar jachien Nyasaye oseketho. na silaha zote ameharibu. Koro uwacho ni bed jachir. Anasema uwe na ujasiri. Haleluya. Amen. Wadhi. Ah. Owacho niya, Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure e msalaba. Ogolo wachno oko moguro wachno e musalaba. Koro ok wachno chak bed. Kode. Akaondoa hiyo maneno yote akasulubishwa kwa msalaba. Koro wachno ok chak bed kod teko kuomwa. Sasa hiyo jambo haitakuwa na nguvu kwetu, Mo moturo rateke diere tir. mpaka kavunja katikati. Koro wasigu kata biro komoro wang'i to Yesu nosemayo gi silaha te. Sasa maadui hata kama wanakuja kama umefungua Haleluya. Yesu tayari Awacho ni amenyang'anya kanyarawe silaha. arawa. Nilisema hapo nitapitia tu. Achiko jo Efeso auchiel apar. Nalenga ni Ephesians 6:10. Wadhi mana tieko. Tunaenda kumaliza tu. Haleluya. Kata wayudo nosema joloch gi joteko gi lwenjegi. Hapo tumepata kama tayari Moturo wenye nguvu rateke diere tir. mpaka wamevunja katikati. Apako Yesu janasareti. Koro japuonj ema nikod teko e ngimawa. Sasa mwalimu ndiye ako na nguvu Kata kati yetu. jachien biro ko omoro wang'e Hata matek. kama adui anakuja kiasi gani, To japuonj ni kodwa. sasa mwalimu ako nasi. Apako Yesu janasareti. Jal manyalo golo ng'ato ka dhano tho e mitoka te to ng'ato achiel pod dong' ka pod tiende ema nene i mitoka kaeto iywayo mitoka no koro kiyudo ni kara dhano no Yule anaweza toa mtu mmoja kati ya wale wamekufa wote, mater Rasia kaka maiti kachopo sa ochiko to Nyasaye oduogo chuny. mpaka anapelekwa hospitali Russia kama ni maiti. Apako Yesu janasareti. Mano dongo mar joloch gi joteko gi Sasa lwenje. si ananyang'anya hao watu. Apako Yesu janasareti. Ok awuo awuoya. Mano nyamaseno mathurwa machio nyango. Huyu ni Apako Yesu janasareti. Amen. Ma wasedhi mwaneno ni othadie. Tulienda tukaona amekufa Secha sa abiriyo nyaka sa ochiko otieno. kutoka saa 7 mpaka saa 9 usiku. Koro ka Nyasaye duogo chunye. Sasa ndio Mungu. Sama ni Nyasaye duogo chunye no. Sasa ile Mungu alikuwa anamrudisha Opoko roho. dhum gi teko mar Roho Maler. Kama kwa dini. Haleluya. Amen. Mano Yesu morucho kethowa. Ni Yesu ndiye amefuta dhambi zetu. Oturo rateke diere tir. Amevunja zenye nguvu. Oma joloch gi joteko gi lwenjegi. Akawanyang'anya silaha zao. Haleluya. Owacho ni mad jogo winjie wach Nyasaye. Anasema laiti hao watu wangesikia neno la Mungu. Haleluya. Jo Efeso auchiel apar. Ephesians 6:10. To wach mogik, beduru motegno ei Ruoth. Paulo koro yweye kowacho niya, Paulo sasa anamaliza akisema to wach mogik, neno la mwisho, e ng'at moseruch kethone, yule tayari wamefuta dhambi zake, mosema jolwenje gi lwenjegi, mpaka maadui wako wamenyang'anywa silaha zake, makoro gidong' kod lwetgi nono. mpaka wamebaki mkono tupu. Koro Paulo koro puonji mondo ikaw yie kod kanyo. Sasa Paulo anakufundisha uchukue imani Ni yako. to wach mogik, Neno la mwisho, beduru motegno ei Ruoth, muwe hodari ndani ya Mungu Yesu, kendo e nyalo mar tekone. tena kwa uwezo wake. Haleluya. Wach mogik Neno la mwisho ma koro Paulo wera. ndio Paulo anasema Koro ng'at ma osegol kuome sanamu duto gi gik molemogo osemiye chir kod thuon. Yule tayari wametoa miungu zote, amepatiwa ujasiri. Koro koni to wach mogik, Sasa anasema neno la mwisho, wach mogik Nyara. Neno la mwisho msichana wangu, Wach mogik wuoda. Neno la mwisho kijana wangu, Wach mogik baba. Neno la mwisho baba, Bed motegno ei Ruoth. Muwe udari kwa Mungu, Kendo inyalo mar tekone. Tena katika nguvu lake. Haleluya. Mondo itam wuond mariek mar jasigu Satan. Ni ukataze udanganyifu ya shetani. Kanyo kok ogol chuny matek akidi cha. Sasa hapo wakikosa kutoa ile To ok inyal tamo wuond mariek mar huwezi jasigu Satan. kataza udanganyifu la shetani. Oloyi aloya nikech lambi okawo odino ne ok chop ir Nyasaye. Anakushinda tu juu maombi yako ameziba, huwezi fika kwa Mungu. Ke chuny matek akidi ok ogol. Juu moyo ngumu kama mawe haikutolewa. Apako Yesu ja Nazareth. To wach mogik. Neno la mwisho. En wach mogik. Ni neno la mwisho. Ma koro dhako gi dichuo dongo. Ndio kila mtu anabaki nayo. Ma kata koro wach tek. Hata kama ni jambo ligumu. To Paulo puonjo ni wach mogik. Na bado Paulo anafundisha neno la mwisho. Koro bed motegno ei Ruoth. Kuwa udari katika Bwana. Kendo inyalo mar tekone. Tena katika la uwezo wa nguvu la Mondo zake. itam wuond mariek mar jasigu Ndio Satan. ushinde udanganyifu la hekima la shetani. En inyalo tamo wuond mariek mar jasigu Satan kionge roma maber madhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Unaweza. Amen. Ok inyal tamo wuond mariek mar jasigu Satan. Huwezi kataza udanganyifu la hekima la shetani. Ka ionge roho maber madhi chamo ngima mosiko manyaka Kama una roho mzuri ile itaridhi uzima wa milele. Haleluya. Amen. Itamo wuond mariek mar jasigu Satan. Unakataza udanganyifu la shetani. Ka in gi roho maber madhi chamo ngima mosiko manyaka Kama uko chieng'. na roho mzuri ya ile ya kuridhi uzima wa milele. Koro ka in gi loch mar tamo wuond mariek mar jasigu Ndio Satan. utakuwa na ushindi la kushinda udanganyifu la shetani. Haleluya. Amen. Owacho niya, Rwakur gi lwenje duto mag Nyasaye. Koro warwakre gi gi lwenje duto mag Nyasaye. Vaeni silaha zote za Mungu. Sama irwakori gi gi lweny. Saa ile unavaa silaha. Mano jal ma osechunye ochot ogeno dhi chamo ngima mosiko manyaka Ni chieng'. yule anatamani kurithi uzima wa milele. Kata koro lwenje biro ni ma koro igo chongi piny e lowo. Hata kama vita inakuja unapiga magoti chini. Wach tek ma koro kaka itim onge. Jambo ni ngumu, huwezi, hakuna kitu la kufanya. Kik iyie mondo isarenda ni jachien oloyi. Usikubali shetani akushinde. Haleluya. Amen. Kik iyie mondo isarenda Usikubali ni jachien oloyi. ati shetani amekushinda. Kata oka kodi lak kar lak. Hata kama amekushika, Wach ni Jehova pod intie. Sema Jehova bado uko. In Amina Nyasaye. Wewe ndiye Amina binti wa Sayuni. In e jal mapok olo. Wewe ndiye yule aliyewahi kushinda. Ruodhi mag piny iloyo. Wafalme wa dunia wanashinda. Amina Nyasaye to pok olo. Amina wa binti wa Sayuni Mano wanashinda. kata koro igik kama koro chope kiita. Hata kama uko kati ya kwa ukuta. Ichope kind Nakuru Gasumu. Wewe uko kwa ukuta sasa. Dholuo wacho kamano. Ichopo kama koro ok nyalre. Umefika pahali huwezi. Ma koro kata itemo ok nyalre. Hata kama unajaribu huwezi. Kata dhogi minyalo tigo onge. Hata kama mdomo ya kuinua hakuna. Tiwacho na Amina pod intie gi iye. Unasema Amina bado uko kindani. Ok pok oloyi nyaka nene. Bado hujashindwa. Ajabu pok oloyi. Ajabu haujawahi kushindwa. Yesu pok oloyi. Yesu bado hujashindwa. Iwinjo nade kaka koro an no. Unaishi ya Amen. Hallelujah. Kama kura chope no. Pahali nimefikia. Yesu kama chope no. Pahali nimefika Yesu. Iwinjo nade. Unaishi namna gani? Chal ka gima wan kodi e musalaba sano. Inaonekana tuko na wewe kwa msalaba. Chal ka sama rembi chwe to ok kuom atie musalaba. Inaonekana kama damu inatiririka. Apako ruodhi mar ruodhi. Yesu mfalme. Hallelujah. Mogik. Neno la mwisho. Beduru motegno ei Ruoth. Uwe udari katika Kendo Bwana. inyalo mar tekone. Tena kwa uwezo. Mondo utam wuond mariek mar jasigu Ndio Satan. ushinde udanganyifu la shetani. Hallelujah. Amen. Tamo wuond mariek mar Satan. Kukataza udanganyifu la la shetani. Mano kata wuon mariek mar Satan bironi. Hata kama ni hii udanganyifu la hekima, Ikoni Yesu pod intie. unasema Yesu bado uko, Pok oloyi nyaka nene. haujashindwa Be Yesu ok jachien oloyi. tena, uadui huwezi kushinda. Haleluya. Amen. Nikech nisingori gi jachien e musalaba niloye nyaka chieng'. Uliahidiana na shetani. Apako Yesu Ruoth mani ruodhi. Amen. Eh, Amen. amina Nyasaye unono. Japuonj wuodho muma. Mwalimu wa Biblia Jal mapok olo. yule hajawahi shindwa, Jal maratego. yule mwenye nguvu Oratek lweny. ni mwenye nguvu kwa vita. Amina ratek lweny. Amina ni mwenye nguvu kwa vita, Jaajabu ratek lweny. ni mwenye nguvu kwa vita. Asa majabu kedo. Sasa ile anapiga vita, Okedo ka koro kine. anapiga vita kama uono. In to chunyi to wacho niya. Leo yako inasema Chal ka gima odhi loya. inaonekana itanishinda. To chuny maler mar dhano maber manichamo ngima cha. Leo safi yule wanaenda Wacho ni ok oloyi. anasema Bed abeda jachir ok oloyi. yes, En obiro mos. yeye anakuja pole To pole. machielo to wacho niya. Mwingine anasema Morewore e chuny matek yule akinyi. alikuwa kwa moyo nguvu kama Wacho niya. wanasema Chal ka gima odhi loyi kawuono. kushinda To maber mar dhano maber cha. yule mzuri wa binadamu Wacho ni ok oloyi. anasema hata Bed abeda gi yie. tuna imani Iwinjo ka Yesu pakore. tunaishi kama Yesu. Yama mina Nyasaye. Mimi ni Amina vipi? An otie piadh wi. Amano. An pod antie. Niko. Pok asesingora. Umeahidi Ni loyi kawuono. hautashindwa. Pod antie. Bado niko. Haleluya. Amen. In be iwinjo ka koro chuny moro biro. Je, unaishi kama kuna roho inakuja kwako? En achaka kalo ka kendo. Bado nitapita hapo. Apako Yesu mineja. Yesu. Iwinjo ka chir biro. Unaishi kama ujasiri. Ywane chir koro. Amano. Ujasiri. Wach soksi ywak. Kwa sababu Wach soksi ywak. Wach ni koro. Ok ni loya. Yesu oselocho. Ratego oselocho. Amina oselocho. Apako Yesu Pate pose kala masika. Take control. Oh, Ishapanga. ang'o ma ditam Yesu timo? Ola vini. Ecco di beta. vitu wa Awinjo ratego. unaishi. Limano vitava. Haleluya. Ikana sisi. Wach mogik ma irumo tegno ahinya. Leo mwisho mwema. Koro bende gima tegno. Tumetukia. Paul matek. Ng'ato osechopo e tielo mar ariyo. Wach ni ok nyalre. Onge kama naniyo. Ine nega. Apako Yesu ja-Nazareth. Kama naniyo, muri ni jachien nega. Limano vikava. Fase pose. Unicoli first it is ever. Ere kama nuwinjore gi jachien? Cover. Sama ne iwara kawuok e bwo e tienda. Sahizi kwako. Amen. Haku vicinity. Unipenity. Toka kwa uoga. Ajabu nitie. Leo leo Puonjo kogik. leo nakuja la mwisho. Wach mogik nyara. Neno la mwisho na Ber leo. motegno e iwu. Ule udari Kendo utapita Bwana. nyalo mategone. Kwa uwezo wako. Itam wuon ma Piga Nikech udanganyifu wa wasigwa. shetani. Wasigu. Jumaadui Wakedogo. ule wana tunapiga na Dhano ok dhano. au sio binadamu. Haleluya. Weneno wuon owadu. Wacha kuona We ndugu. neno yuori. Wacha kuona We shemeji. neno nyieki. Wacha kuona Ne jachien. Shaona shetani. Mineno jachien. Sasa ile unaona shetani. Mane ka Nyasaye nyaloni. Hapo ndio Mungu atakuwezesha. Mineno nyieki. Sasa ile unaona Kendo ndugu. ineno yuori. Unaona shemeji. Yamo kelo ni chandruok. Unaona shida. Osiepna ok Nyasaye donj ka. Mungu ataita. Haleluya. Amen. Apako Yesu ja-Nazareth. Yesu no nitie. Yesu yuko. Ajabu osebiro. Amekuja. Amina ruodh ruodhi. Sito. Jal manolweny. Yule anashinda mimi. Wasikwa. Kama ya maadui. Kata wach tek. Hata kama Ajabu biro gi Leo teko. hakuna tuna nguvu. Ere kamudo. Wapi imebaki? Koni tama amina timo. Ninashinda ajabu. Ere gimodong' koro. Nini imebaki? Mi matek mok nyalre. Ile inakataa Kane ma Yesu nyalo. Hapo ndio Yesu anataka. Ok nyalre. Hiyo haiwezekani. Kane ma Yesu Ndio Yesu nyalo. anataka. Kasitro pogoya. Kama stroke Mwaka imenipiga mar 98. 298 Aninde pien. nililala Secha da gine dwecha abich. miezi 5. Ok anyal chung' malo. Siwezi amuka mimi. Ok anyal wuokora. Siwezi ongea. Ok anyal timo gimoro Siwezi amora. fanya kazi. Ajabu kuon polo no. Yesu Yesu no nobiro. Yesu ndiye alikuja. Kaonge Nimesifu Yesu. Pod angima nyaka Bado chil niko hai hadi leo. Sani higni madhi 30. Bado Haleluya. Amen. Iwacho ni mari Kama notek. unasema Teko no mara nilikomboa namna gani? Pale faidi Bwana. Erokamano Yesu. Erokamano Jehova. Erokamano Jehova.